tiel ni nyaka nyo UDA donji. Okane kuma gise ywayo go. Thuolo marwe manendo karumo kinyi makawuono. Ponono ni jod bura bich gi. Ma ODM osekaw thuolo kata oseng'ado bura ni golo nyingi e register mar ODM. Ponono gibolore gikwayo ng'uon inyalo ng'uonne gikose kachiel kod wach ni mogik ka watieko. Joyce anyalo wacho ni ing'eni gini pok watieke, pok obedo concluded. Na wacho ni wach yawagi biro dhi nyaka kata mana National Governing Council. Nitie jomose ng'uonne gi National Governing Council. I remember the late Dory. No bire National Governing Council mo kwa ng'uono. Cap party notes recommend all structures, disciplinary committee, national executive committee, makoro National Governing Council obedo. National Governing Council orewonek gi jood bura, jomo yier gi chama. Kanye mno kwa ng'uono, mane mna chuo kome bura no, majino mono ng'uonne. So put in window. Emo mi awancho ni party wise democratic. It is the only party, by the way. Parties moko gibine no processes, mine no one go ODM. Kada bura mogete. Then the next question mani penjo nani mana mapi inyalo mana tieko wach ni mogik watieko thuolo marwe man gimatemo wacho en